Jodak madiani makonigin eweglo motisini block 10 dwani mondo mi ketie tim chik mar do mano yango ni joma ne ochunjo e lobno ne oyudi ataro mar chik kendo owinjo duoke ne jopiny. Jodak wacho ni piny owacho pok onyiso chiwruok e lowo duond doho e kinde mamoko kuom joma ni kod mwandu tiyo kod obok moko mane doho osekwedo e sandogi e wach lobno. Bende gisemo kuom obila magikoni itiyo go marach kod weg mwandu mosebedo ka sandogi e lopgi ka obila ema chiwo arita kinde ma itimo gedo ma chik ok opuodho e lobno. Angalia umri wangu hapa nilipo mimi. Mpaka saa hii bado nikile kinyanyaswa. Na watu wangu wataenda wapi kama mimi mwenyewe mbwa niende? Sijui kule kwangu kwa kwenda niende wapi. Yeye anasema hata hapa ni kwake, hata sijui anatoka wapi. Wala si moja, na ni wengi. Kwa hivyo nasitakia hilo jambo, kama serikali ni baba ni mama, na yeye ndio kirofu ndio mwenyewe kuweza kusukutisha, kuweza kuwapa haki zetu sisi wananchi wote. Title zote zimekuwa revoked, ni null and void. Hii ina maana kwamba tunavyozungumza leo, Diani Complex Scheme sheet number 4 haiko tena. Lakini tunashangaa kwamba kuna mabwenyenye na kuna makatel ambao mpaka hivi sasa wanaingia katika hayo mashamba kupitia njia za kifisadi.